to kiyiero jatelo. Mana dia. Marceline, inakia ni inene yo machalo nadi. Winjo kanyo kaka Brano wacho kanyo ni jo pesa. Emo sebed kiyiero. Kalo ni ng'ato sebedo katiyo kod tut mar ofuko mare. Kalure kod tekre mare. Maneno ni olombo jopinye yo makare. Kendo tiyo kod pesa mathoth ahinya. To gikone kakoro yiero sirumo. To jopinye moko kinde mathoth wacho ni jotelo kose yiero to gilal bore Nairobi ka. In korka kori kiyo makoro IEBC. Dwa keto ni inene nang'o. Marceline. Erokamano Joyce, rules mane IEBC okelo manyien mar nini anyalo wacho ni ok orach ahinya, lakini nitiere pressure moro ma pod odhi miyo joma tindo nikech ka okete ing'eni ko wacho ni ati at most 123 billion for governor, ineno ka en oyieni tiyo gi R0 shillings to 123 billion, million. To ne rawera ma dwa koka dhi chako vie for the first time, I think ni kata yudo 5 million ok di bet tich mayot. To mano aneno ni rules ni en o favor jok mane osebete telo kendo. To kendo kikoro kane ka en wach maber nikech odhi miyo jok mane osebete telo koro ok gidhi focus gi wach mar development mar jopiny, gidwa dhi compete kao pesa, gichako kao pesa gikano ni campaign ma next. Koro ideally korka kora ok en gima favorable ahinya ne joma tindo. To bende ok en favorable thing ne jok mano oyiero jotelo gi nikech gimiyo nafas jotelo kao pesa. Sani koro gi shift attention kuom kelo development to gi kao attention koro gidhi keto e pesa momi ji mar nini campaign, koro gidhi yudo nafas mar kao pesa ka gikore gi campaign mabiro. Nikech pesa go ok en pesa matin. Kata ko en pesa matin, dong keto limit mar ngiso ng'ato ni ok inyal kalo ka. Bro bedo mabet bedo. Nikech nitiere jomoko ma kosewuok oko ni gin gidwa yudo kom to kata tek kata yot. Onyalo kata tiyo kod omenda mano mokalo pesa ma IEBC no. Ang'o mineno ni wacho no ken favorable ahinya Marceline? Gimomiyo neno ni ok en favorable, ang'iyo pod atemo ng'iyo joma tindo. In as much as ne wach ni from report ma waneno kaka sit ma kaka MP 11 million. Yes, otin onenore matindo ne jok mantiere gi pesa. But what about the young people? Ma ing'eni koro dhi miyo jok matindo gi thoth gi nikech ing'eni ko wach 11 million ng'ato ok dhi neno ni ati 11 million ni anyalo tiyo kata gi 100,000 hapa mbele ka oseyiergi. Nikech ng'ato koro bro dwaro ni duok ne pesa